Riwruok mag jopuonj mapuonjo e skunde mag sekondar Kupet badi ma Baringo bogo mar golo jopuonj matiyo e alwora manitiere kod nok mar arita. Giwacho ni nok mar arita medore e alwora mathoth e kaunti ma Baringo. Joiso duor nigi ler mathoth e wi wachno. Jagoro maduong' ma Kupet bade ma Baringo Zakaria Nyoboi koro wacho ni midhiero mar nok mar arita ma jopuonjo kod jopuonjre kaloe e kaunti ma Baringo en wach ma sirikal mamalo onego non matut. If the government are not able to protect our teachers, our children in those schools, then we have no option but to withdraw them. We tell them that you boycott, don't go to those places because their lives are more important than the insecurity they are subjected to. Nyoboi bende koro dwaro ni ochul jopuonj mohewe 30,000 mapuonjo e skunde mag sekondar kaluwore ni nyaka ne ndikgi tich jopuonj 5,000 kende ema osechul. Transportation is becoming even a problem for them to reach those schools. So we are telling the government, Teacher Service Commission, can you fast track your process and ensure that these teachers are paid with immediate effect? Jatend migao mochung'ne riwruoge mag saga kod ohelni matindo Semol Cholugui to korka kore wacho ni kata obedo ni nok mar arita nitie kaunti ma Baringo, jopuonjre mathoth kalo penj kendo koro kwayo mondo yaw sikunde mane olor to mana koseting' malo chal mar arita mar jopuonj gi jopuonjre. It is important that we also reopen the schools, about 5 of them which are still closed, to be reopened and secured, because I've had complaints also that some schools were open, but again they became targets of attack and they were to close. Koloso e skun sekondar ma Moi Kabartonjo e gwenge ma Baringo North, jaod bura ma Baringo North Joseph Malikap okwayo tend sikunde mondo kik riem jopuonjre maonge kod nyalo mar chulo omenda mar somo kata fees, kowacho ni moko kuomgi joma unduno kwalo jamni mekgi kendo nego jonyuolgi. As a government, students who come from those particular areas who are suffering, they are not able to pay fees. Let us not send them home in the entire schools of Baringo North, not only Moi Kabartonjo. Because there is nothing at home. Cows have been stolen, goats have been stolen, parents have been killed. Nok mar arita koro osemiyo familia mathoth moketo geno e uso mar jamni koso yudo omenda mar somo kata fees, gino momiyo kwan jopuonjre mathoth weyo skul e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Baringo. Joiso duor, Ramogi TV. Kapurwan mane gwenge manyandwat mago mar okake ni piny owacho mar kaunti ma Samburu chako chenro